Ineno nade jahera mar penje laktar ka wawacho ni ngima en mwandu mataye chendo ni en Andruth Otieno kenda mor mokalo mar bedo kodi odiechieng' ma kawuono. Wendo wa kendo daktari wanitiere studio ka obonyiso wa nyinge en wuod kanye olonye weche mage ka bende daher mondo mi apani ni piny ngima hingo odiechieng' kata wach mar epilepsy magi dholuo bro wacho ni en ang'o nyakwara monge juanga ine mami wach no mondo minyisa ni en tuo mane e yore SMS 369 daktari machiegni. Ero kamana anyinga en Sam Gwer anja Kagwa dalawa ni kamoro nomboe Asembo Siaya County. Alony kwenye weche obongo tuoche obongo gi nerves. Kawuono en odiechieng'? Kawuono en odiechieng' ndulume. Jo International League Against Epilepsy ma otudo dakteche gi health workers te matiyo weche epilepsy ndulume. Aeto International Bureau Against Epilepsy motudo jotuo gi jomobedo affected gi epilepsy owinjre ni every second Monday mar February en odiechieng' mar ndulume. To wang'e ni kochopo Saturday to en Valentine's Day. To wang'e ni St. Valentine's en patron saint mar ndulume. Koro ma en odiechieng' makende moket ni mondo wabed gi awareness e weche ndulume wa support efforts madhi thiedho kata duoko tuo ndulume chien. Moro kapok wadonje twak Dr. Sam anyiswa thoro wach kata theme mar higani 2026. Tiende ni kod dwarre konyalre ji te onego ng'ere ni jok man gi ndulme onego ng'ere ni gin gi ndulme at least 90%. To wadwa ni at least 90% onego yud thieth makare. To wadwaro ni at least 90% onego obed seizure free konyalre. Mana kakinene picha no nyakwara mugia juanga dwani mondo mine gima picha no wacho kata gima picha no ndiko mano e thor wacha higani mabende wacho no wakacha ni wadwani mondo wagol weche maliekore kata weche ma ok kare wa break myths understanding epilepsy nyakwara mugia juanga mondo wang'e maber kendo mondo wasir jogo masamoro nitiere kod tuo ni kata jo families mantiere kod jo tuo mar ndulme mano e thor wach mane tuwa kwa odiechieng' ma kawuono. Daktari nyiswa ni ndulme en ang'o? Wacho ni ndulme onego wachak gi wacho ni to kara obongo ng'ato tiyo nang'o. Wachak gi kanyo koka wadonje ndulme. Koro ng'ato ka ng'ato nigi stima e obongo ne. Stima no ema miyo wawuoyo kaka wawuoyo ni. Ema miyo wuotho, ema miyo dendi timo gik ma onego tim malong'o. To kostima no onge be in bendi onge. Waluongo ni brain death. To kostima no omedre to iyudo rieruok. Tiende ni dendi koro timo gik maonge go control. Kono bedo ni pachi nitie maber to pachi nyalo lal. Inyalo yudo ni organs ni kata limbs ni move e yo mayonge go control. Ibedo gi sensations ma bende oking'eno wuok kure. Mano koro emwaluongo ni seizures. Kata rieruok kata convulsion. Koro kotimre eyo ma nuore seche te emwaluongo ni en gi tuo mar ndulume. Tiende ni onyalo timre ni dichiel niwach causes mopogre opogre to mano ok ndulume. Lakini ko en gima timre ni seche te moro olure to eka waluongo ni en gi ndulume. Ma en stima mantiere obwongo ma samoro ok obedo kare ma ang' no kel rieruok matimore kinde ka kinde kata sate mano kore wanyalo wacho ni ng'ato nitiere kod chandruok kata tuo mar ndulme. Daktari mulwa ni jomage mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod ndulme. Koro onego winjre ni wasewinjre ni ng'ato ka ng'ato nigi stima e obongo ne. Tiende ni kaka be kori be nyalo bedo malit mifuol obongo ni bedo nyalo bedo gi shida mirieri. Okay? Shida no inyalo kel gi weche mang'eny mopogre opogre.
inyalo yudo infection mar obongo kaka meningitis kata malaria, inyalo yudo stroke, inyalo yudo tumor kata growth moro matimre e wiyi, inyalo yudo tuo moro amora mabiro maketho kaka stimano tiyo e wiyi. Mano koro biro kelo ni rieruok. To koro seche moko kata kobang' gik ma wacho gi osechango, tiyudo ni ginyalo weyo mbala. To kogiweyo mbala, to mbala no koro nyiso ni seche te kata ko tuo osedhi, in pod in gi predisposition mar rieruok no. Koro kanyo miwacho ni in gi ndulume. To ka wacho kanyo ta wacho yore minyalo yudo ndulume ko in e ngimani. Lakini nitie be kaka inyalo nyuoli ka in gi predisposition mar yudo rieruok no. Koro nitie causes monyuoli go, to nitie causes miyudo kine ngima. Anyalo mi example gi pien mar denda. Kineno an gi ska moro kae manonyuola go. Aeto an gi moro kae be manayudo ko angima. Tiende ni nitie gik ma o affect pienda monyuola go gi mayudo ko asebedo ng'ang'emba. Ng'eny causes mar ndulume, gik makelo ndulume en gik monyuoli go. Wanyalo wacho in general kaka manufacturer's problem. Kaka olosi, kaka moko tudi e wiyi. Dendi ka. Koro ema miyo ni in gi yot mar rieruok. Mano en yo achiel ma ng'ato nyalo bedo godo kod ndulme. Wacho kata ni moko to bende ji nyalo bedo godo seche mosenyuol ng'ato. Wamulane gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod ndulme ka osenyuole. Koro kaka wawacho no, sama inyuoli to yudni obongo ok oyudo oxygen moromo. Bedo gi chandruok sama inyuoli no. Inyalo chacho kaka stima no onego bed ni tiyo. Koro sach nyuoli no inyalo yudo tuo mar ndulume. Inyalo bedo koro ka osenyuoli ma in kare to iyudo infection mar obongo kaka mar meningitis, kaka mar malaria, kaka mar encephalitis. To kosechango to weyo mbala e obongo ni ma ketho kaka stima no onego ti. Inyalo yudo ni itiyo gi gima poisonous ma chacho kaka obongo ni onego ti. Kaka jok ma chamo gulugi, jok ma chamo chemicals ma nyalo ketho obongo. Mano nyalo kelo ndulume. Inyalo yudo stroke. Tiende ni remo kochopo e obongo makare. Kata ng'ato otuomo wiyi ma koro oweyo mbala kanyo ko bang' chango. Koro donge ineno weche go te nyalo chacho kaka obongo ni tiyo, kaka stima mane wawacho no dhi. Ema koro iyudo tuo makoro iyudo rieruok malure. Lakini mano wanyalo wacho ni en approximately kaka about 25-30%. Ng'eny ji gin gi ndulume ni wach kaka olos gi kaka onyuol gi. Ma gimoro ma ng'ato nyalo wacho ni moro en juok, moro gimoro notimore ni marach. En kaka ne dendi losore seche mane pok onyuoli, seche ma inyuoli no nyalo kelo ni chandruok mar ndulme. Mano ber wacho ni wach dhano ka dhano opogre. Wan kaka wantie in Ruth and Sam ni wach pogruok man go e kodhi moloso wa. Ma kode waonge gi pogruok no de wachal wate. Koro ng'ato ka ng'ato nigi hitilafu matin matimre e dende ma nyaka nyuole go. To seche moko hitilafu no nyalo timre e ubongo ni. To kotimre mochacho kaka stima no iloso kaka mano wuoke. Tiende ni okoiri, okotimni gimoro. Ena kaka dak chalo, kaka piny chalo. Ng'ato ka ng'ato nyaka nyuol gi makosa. Daktari, obongo ka wantiere ga kod kidienje mopogore opogore. Yudo ka samoro opogo obongo ma mbele, obongo machien kod weche makamago. Ponono ni stima ok bere obongo ni duto te. Kod stima ka ponono ni ok bere bath obongo komachielo. Effect dhi chalore koso pogruok dhi bedo? Dhi bedo mopogre. To kaka iwache no, dongo wacho ni obongo nigi korachich gi koracham.
to otude gi organ moro miluongo ni corpus callosum. Koro nitie stima no nyalo chachre e side achiel kende. Tiende ni en omaki mana side achiel to onge side moro ni. To be onyalo chachi e sides gote. Ko chachi e sides te waluongo ni generalized. Ko chachi mana e side achiel waluongo ni focal. Kata e side achiel no onyalo chachre wawach ni area achiel. Koro koa wacho ni kae nitie kamoro ni frontal, to nitie kamoro katikati kae ni parietal, gi piny koni ni temporal, koni occipital. Mago areas mar obongo ma nigi tije mopogre opogre. Ma kuonde go be stima nyalo chachre. To ko stima chachre kanyo, tiende ni ndulume ni dhi tuch kolure gi area ma oyudo problem. For example, joma ochacho katoke kae waluongo ni occipital area, iyudo ni kanyo e kar neno. Makoro ginyalo pimo ni seche moko ko gino dwa make, to onyalo neno ka techni mil kata ok onen malong'o, kata gik moko timre wang'e ma okia nowuok kure. Nitie joma be nyalo wacho ni giwinjo aruf moro mabiro. Niwach kumochachre en kamoro kae ni temporal lobe motudre gi kar ng'we. Nitie jok ma be chacho kuma lweti ema bedo control gota ka tiendi. Koro ineno ni lwete ema ineno ko ok dhi maber. Koro wawacho ni nyalo bedo koracham gi korachich, to nyalo bedo e area mopogre opogre. To koro inyalo bedo gi generalized kolure gi symptoms mwawachogo, kata focal kolure gi symptoms. Daktari, seche ma iwacho rieruok ka stima odhi ochacho kata ka stima ok obedo maber e del ahinya, rieruok thothne wawacho inyalo ga neno kata ka nyathi riere, ineno ka gima ogore piny, dende riere kod weche ma kamano. Kamano kaka thothne wakawo rieruok. Ok ang'eyo ka nitiere rieruok moro ma bende nyalo timore ma ok ineno ka ng'ato ogore piny, ok ineno ka ng'ato otetni. Ok ang'eyo ka nitiere kod kidieny no mar rieruok, to ng'ato nitiere kod attack mar ndulme. Nitie. Ko wachako ni wawacho ni ndulme bro maki kolure gi part mar obongo mobedo affected. Tiende ni nitie joma wacho ni joma be ineno ko ong'eng'a matin, aeto daka matin to kendo giduogo. Inyalo yudo ni nitie niwach kumochach no en kama control lwete kamae, to otimo mana kama tin. To obedo abeda maber. Inyalo yudo ni nitie joma be wacho ni o affect kuma control kaka imuonyo gimoro, kaka hormones ni control kaka secretions mar dendi chalo. Koro ineno ni en olawe mawuok kata owinjo ng'ok. To ok en gima kiparo ni ndulme nyaka rieri mogoyi piny, ok en gima inyalo paro ni en rieruok. Koro obro biro e yore mopogre opogre kolure gi kar obongo ma obedo affected, to tij kar obongo no. Koro en kare kaka iwache no, ni ok ni seche te ogoyi piny morieri, emomiyi rieruok. Nyakwara Mugeji wangi, winjo kaka Dr. Samo wacho ni tuo mar ndulme thothne en kaka olos ng'ato kata kodhi mar ng'ato. Thothne inyuolo kode ng'ato. Tachiel bende nyalo yudo ng'ato e dongo kata e duong'. Moro inyuolo nyathi kata intiere kod nyathi. Idhi fwenyo e okang' mane ni nyathini nyalo bedo kod tuo mar ndulme. Kapod otin, kapod oyom. Koso nyaka ang' obed ng'at mang'ongo. Kosebedo ng'at mang'ongo, kopogore kod ranyisi mag rieruok kata mag goruok piny, ang'o gini ba bende kineno tinyalo chich. Kisechich itimo ang'o? Yienwa wakaw yueyo gi kanyo kapok wakaw yueyo. Namba mar SMS en 236 000. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency
and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wi. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kulionu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano ng'iso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando oganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chandowa kabisa, chandowa. Okwa pur, an mokwongo bim nolawa, magora piny, maedong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo i wacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego bed ni gitimo to gin mage mokonjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko be giyudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro ruto ling'thi. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yo nero ma adipa. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' penj laktar kawuono wahingo odiechieng' ma piny ngima ng'iyo go tuo mar ndulme. Nyakwara Mugia Jwang' aneno ote mopogore opogore mioro na ji mang'eny wacho mana ni tuo mar ndulme en tuo marach, en tuo marach, en tuo marach. Wantiere kod Dr. Sam ma bende leronwa mathoth nikech wadwa ni mondo mi wa demystify gik ma ji osebedo ka wacho. Kapok adhi matut mokalo daktari antiere kod penjo kotenore kod twak ma wantiere godo. Wacho kata ni mos na daktari ni nitiere tuoche mang'eny modwa chalo kod ndulme kata ranyisigi odwa chalo kod ndulme kaka wacho kata ni nitiere tuo mar ndulme kaka autism, cerebral palsy, epilepsy, gin tuoche duto te mamulo obwongo. Okwayo ni mulna mana matin ni pogruok e kind tuoche gi nyalo bedo ang'o okonyisa nyinge. Koro mano ng'eni en subject ma wide. To ne wachako gi wacho ni ndulme kata rieruok timre ni wach stima mar obongo odhi ok en kare. Koro miyo dendi timo gik ma ok en kare. To stima mowacho mar obongo ni kokelo ndulme kata rieruok no en ni wach omulo surroundings mak anyalo chung' ang'isi. Inyalo chung' daktari. Omulo areas gi mwaluongo ni cortex. Okay? Lakini ko signals wa cortex gidhi midbrain to gidhi spinal cord gi lor
to gidhie e muscles ni. Koro kuonde go te bende nyalo bedo affected gi tuoche mopogre ma be nyalo affect movement. Koro kopimo cerebral palsy ibiro yudo ni gik ma control movements be obedo affected. Mane obwongo ka. Mano obwongo ok cortex ka lakini kuonde mopogre. Nyalo tudo gi e cortex. Koro nyalo yudo ni ng'ani gi cerebral palsy be nigi ndulume. Aeto muscles ne niwacho onge control to obedo stiff. Seche moko ok onyal chung malong'o, ok onyal bet malong'o. Koro movement issues kata spasms ma en gogo ok gin ndulume lakini gichalo ndulume. To epilepsy no eto ndulume kaka wachono. To nitie areas ma nyalo bedo affected kaka midbrain kae ma nyalo kelo movement issues. Ma kaka tuo mwang'e milongo ni Parkinsonism. Wang'eyo ni nitie movement disorders kaka mwaluongo ni tics. Kaka mane Rais Kibaki nengago manotimo go dhoge kama. Nitie jok mabe ng'amo dhogi maonge control. Mago kin ndulume. Wang'e ni nitie nyithindo kata ji man onge control gi psychological issues kaka ginyalo control themselves to gi manifest gi movement ma oken ndulume. Waluongo ni functional seizures. Seche moko miyo nying moro ni psychogenic seizures kata seche moko ji ne wacho ni hysteria. Yani ong'ielre otimre lakini ok otimre ni wach stima ochachre. Otimre ni wach paro ma en go gi gik machande ng'enyne. Koro nitie weche mang'eny mwaluongo ga ni differentials manyalo kelo symptoms gi signs machalo ndulme to ok gin. Emomiyo dwaro ga ni daktari ma olony onego okonyi ng'eyo ni ma tang'o. Niwach be wang'e ni around 30% mar ji ithiedho ne tuo ndulme to gionge gi tuo ndulume. Koro e puonj mwamiyo dakteche gi ji en ni nyaki ng'e nono pogruok. Ting'e ni mane niwach nyalo pong'o ng'ato gi yedhe ndulume to onge gi ndulume. Daktari antiere kod penjo moro ka ato kapok apenjo ni mori nyalo mulonwa ni kaponono ni onyuol ng'ato kod tuo ni. Wanyalo bedo kod triggers kata gigo manyalo jimbe kata manyalo chwale. Ponono ni gintiere ginyalo bedo kaka ang'o gango gini mondo mi nyikwara Mugia Jwang' maneno chendo ni gibed ka ging'eyo ni samoro ntiere kod jatuo mantiere kod ndulme. To triggers nyalo bedo ang'o? Kata gigo manyalo jimbe. Iwacho maber. Wasewinjre ni ero obwongo ni chal ni gi yot mar stima no dhi marach to kelo rieruok donge. To koro nitie gik manyalo mede mondo bet mayot. Kaka inyalo wacho ni ginene ni mach ichako gi kibirit lakini mafuta mede to pi duoke piny donge. Ok en mafuta mochake. Kibirit emanochake. Koro ndulume bende nitie gik ma nyalo mede miye bedo mayot bedo. Kaka wang'e ni ki isiko ahinya mokichiemo. Nyalo kele kuom jok moko. Kitiyo mang'eny to obongo ni ojony be nyalo kele. Kokinindo moromo ma obongo ni ojony be nyalo miyo bedo mayot wuok. Nitie kiyudo infections momiyi fever. Wang'e ni fever liet mar del miyo dendi bedo gi yot mar gole. Wang'e ni nitie joma be lights ma flash be nyalo kele. Nyalo trigger. Stress kata pain be nyalo kele. Koro nitie gik mopogre to otimre ne ji opogre yo ma opogre. Niwach ni wachako gi wacho ni lure ni obongo ni kanyo ere kumobedo affected. Koro kwasewinjre kamano nyaka wang'e ni bende nitie gik mabro trigger mopogre e ng'ato ka ng'ato. Ji wachoga ni flashing lights bro trigger to ok en ne jite. Nitie jok ma ok bi trigger. An gi jotuo ma ko ong'weyo kata ko ging'e ni kawuono tedi chapat to giyudo bedo trigger.
nitie joma ko oluokre gi pi mang'ich kata gi pi maliet to bedo trigger. Koro ji ka ji opogre to nyaka ing'e ni mane en mane. Hapa ni amor gi dwoko no mokalo, dhano opogore, oganda opogore, ma ka intiere kod jatuo to nyaka ing'e ni en ang'o manyalo trigger. To koro gino emitemo mondo mi ikete godo mabor mondo mi samoro nyalo trigger eka in mabor kata ng'at manyalo konyi ntiere mabor. Antiere kod penjo moro ka daktari daher mondo mi dwok kapok wadhi nyime kod twak. Nyakwara Mugia Jwang, kik wiwili, nyalo tudori kodwa yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Owacho kata ni kijande nitiere kod tuo mar kijande nitiere gi tuo ni, to mage biro 98% early mornings, okinyi kokinyi. Owacho kata ni kind saa 8 gi saa 9 gi nus okinyi kanyo. Owacho kata ni thothne kapok otimore to bedo makwinya, ma nyalo bedo ni part mane mar obwongo ne mantiere kod chandruok to nyalo timo nang'o. Nikech okang'eyo ni kare onyalo ga bedo kod seche ma onyalo bire, ka ng'ato kobiro to ng'ato nyalo winjo ni ero koro biro. Mori nyalo lero nwa madaktari. Mana adier kako wacho to adwa chako gi wacho ni gik matimre ne nyathine kata ng'ate no, kuom adier ok wanyal wache mwanone te e TV ka. E simu ka e TV ka. To kasewacho kamano to wang'e ni jok manigi ndulume machakre frontal lobe kuma omako kar nindo kotudre gi kar lek, mago ndulume maneno ahinya sama ng'ato nindo. Nitie bende ni onyalo tudo kar emotions, waluongo ni limbic system, maneno tudo ka to tudo kendo kamoro ni temporal lobe. Mano ng'iso ni kotuch to onyalo tuch gi emotional experiences ma ok gin kare. Ma seche moko ji nyalo biro, ng'ato nyalo biro matek ko okwiny kata onyalo odwa gore gi ji. Jok moko be nyalo winjo ni piny peknegi dichiel. Koro olure ni kanye mobedo affected. To koro inyalo ler moloyo kotim test mar mamthoth matuta. Nyakwara Mugia Jwang, ng'ane wachiw kaka inyalo yudo daktari bang'e mondo mi iyud kaka inyalo go kode mbaka mondo mi otim nonro mathoth ong'ene kaka onyalo konyi, nikech seche mobiro gi gero mang'eny samoro ka intiere kod jok moko ng'e malong'o nyalo miyo ok bedo kod lweny gi jomoko ma bende ok ber ahinya. Daktari, seche ma ng'ato oseneno ranyisi ma bende ne wacho ni thothne biro kod goruok piny kachiel kod rieruok, moko bende ok bi gi goruok piny gi rieruok, ng'ato biro iri ni anto aneno ranyisi magi ma kuom jatuona, ichako ga gi timang'o nikech ma ato en chandruok mantiere e obwongo. Koro ber ni wawinjane ni to otimre nang'o. Koro nitie aspect mar neno jatuo mwaluongo ni history, ma nyaka awinjane kaka ipime no otimre nang'o. Seche moko inyalo yudo ni joma be odwano wachni kamano be samotimre no giluora luoro, gidwa kata ng'iyo. Koro iyudo ni ng'eny seche ok yud details makare. To niwach thoth jok manigi ndulume, the only issue en ni stima no kethre, lakini paro gi kaka gidhi kaka ng'ato ena kare. Tiende ni ok inyal ng'iye miwach ni ng'ani nigi ndulume. En bende odhi gi ngima kaka onego ng'at moro amora. Koro pimo be wanyalo examine mowane ni nitie kaka kwaneno dende nitie kuma ok kare, lakini mago joma tin ahinya. Koa kanyo to watimo investigations. Nitie mar ng'iyo stima mar obongo. Stima no be ipimo apima kaka stima ma wang'eyo ni. Kaka stima maliel ni. Nitie gimoro test mwaluongo ni electroencephalography. En opimo stima mar obongo kaka dhi. Ma wanyalo time kuom dakika 35, dakika 20 to 1 day to 2 days. Ko ing'iya ni to stima ni dhi nade. To nitie seche moidho koso chal nade. To samwatimo no kwa time for long to be waketo video ma wang'i kendo kaka iyweyo, wang'i kaka adundo ni gwecho, wang'i gik moko te
mondo wang'e ni to kara ma timre nang'o to ka obongo mo affecto chal nade. Ko aparo ni nitie mbala e obongo ni wanyalo go picha. Wahero go picha mar MRI scan. Niwach en mongiso obongo maber. Lakini thoth kuonde mang'eny onge gi MRI scan gitimo ga CT scan. CT scan en mar emergency lakini onyalo koso nyiso obongo malong'o. To niwach weche moko shida moko be ok nen, inyalo timo test go to iyud ni MRI scan kata CT scan ok onyiso. Ok tiende ni ok omiyo ni onge ndulume. Ina go. Kaka wanyalo wacho ni waya mar stima inyalo neno no wang' adier kata ok inyal neno no wang' lakini orach. Nyakwara Mugia Jwang', wantiere kod Dr. Sam Gwere studio en odiechieng' ma wang'i ng'iyo chandruok kata tuo mar ndulme. Intiere kod penjo moro amora ma isa maber mokalo ma inyalo ng'eyo godo wacha tuoni. Wakaw yueyo kang' waduogo wadhi yawo lainde mag simu. Kapok wakaw yawo lainde mag simu, in bende ornwa ote machuok, namba mar SMS en 23600. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo meloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi, kik bai. Loch gwenge en hawi, ber koso richo. Gin mage manego bed ni gitimo to gin mage mokowinjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko be giyudo pesa, donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro ruto lingti. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adipa. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich ariyo, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha wacha. Tich ang'wen, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich, waloro juma kod rowere, Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche mag gedo chunygi. Kongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Piny chalo chiro, igo e nengo, ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala,
ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo nyakwaro Mgajuang' madwaro duoko, to ka emwa biro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Governors mapacho ka ogolo ywak kendo ramo mar kuno dhi nyim Senate ka gi ywak ni senators go nyotho kuomgi omenda. An gi nyithindo 5 koro matin kabisa emodong'. 4 otho te, 1 ae ot matung'no, 3 ae ot makaen. Pod en kuyo ne familia manyo nyithindgi 4 duto otho e yaw moro e kar kunyo maram e gwenge ma Kanyakwar, Kisumu Central. Obila ma itudo gi kuo marang'enge manyocha omaki CCTV e center majigo ochwale doho kendo idhi med geng'ne. Kawuono en odiechieng' ma piny ngima hingo tuo mar ndulme. Penj laktar, wan bende watimo mano mondo mi ibed gi ng'eyo, ibed gi lony kaka inyalo timo ponono ni intiere kod jatuo mar ndulme. Gi okang' ma wantiere ni waseyawo line mar simu ka intiere kod penjo moro amora go simu mondo mi ipenj laktar nikech kia kelo chandruok. Daktari intiere kod penjo moko ka owacho kacha ni iluonge ni Martin Ochieng' kowuok Rweya. Owacho kacha ni oneno chenro ni kendo duoko erokamano kuom puonj ma ikelo. Kato Millicent kawuok Homa Bay openjo ni entiere gi jatuo mar ndulme to ka otuo to oriere, olayo kendo koweyo to pache lala ma okia gima osetimo. Ang'o ma nyalo timore? En jahigni 22 to nyalo timo nang'o mondo mi oyud kako konyore. Moro kapok waduoko Millicent nyalo yena mondo mi akaw simu. Hello, penji laktar. Hello, Ruth Martin kawuok Homa Bay. Machiegni. Amor Ruth, amor kabisa nikech ineno tuo ndulme. Mikelo mane daktari mondo ler ni endi. Osechando ji mang'eny, ji yudo ka wuok wacho ni gin ne ji wakta moro ahinya gi daktari wacho moro ka ni nyalo jatuo e CT scanning to iyudo ka waya kata chalo kaka wachuti mama katore makopim to tuoni. Amor kabisa nikech kanyo endi makoro ji kawo godo advantage ni gini endi en tuo kipiny. Amor kabisa Ruth kendo med kelo na dakteche maleronwa kaka leronwa ni to ko apenjo daktari niya. Nulo mane nitiere jomoko makani kode tiyudo ka ng'ani en ng'ama ber kabisa kendo pache be ler makusetiyo to en sawa. To nitiere jomoko kendo man kodgi tiyudo ka sana ging'ol ga gibete gi konchiel to pachgi ok ler. Manyiso ni entiere tieng' diriyo koso debed ni ang'a timore. Moloyo tamor kodi Ruth kabisa kendo chunya ogeni mang'eny nikech kaparo wach ndulmeno kaka daktari no wache. Ani nigola kuma dinye wach ndulmeno endi tuondi mar muma Ruth. Dware na manyi kando mondo apim ni chieng' moro kaka nigola oko. Ndulme tije tek Ruth. Anya tena nene kode but na yudo konyruok kokalo tuondi mag muma. Ago erokamano. Erokamano ahinya. Daktari. Koro kwachako gi ng'ane penjo ni en gi jatuo ma lwar to olayo. To ne wawacho ni ndulme stima ok en kare. Koro miyo dendi timo gik ma onge control go. Mano otudo kod alayo kata dhioko maduong' ma nyalo timre ne ng'ato. To mang'eny mangoyi piny motimre kamano to gin ma otudo the whole brain. Waluongo ni generalized kaka ne wawacho koni gi koche. To iyudo ni kosetimre to ng'ani nyalo nindo for some minutes or hours. Niwach ochalo ng'a obongo ni osetiyo matek makoro dwani mondo oywe. To time no mar nindo no ema miye oyweyo. To seche moko ji be wacho ni giwinjo kowigi bare. Ibe kiringo muscles ni to ibro winjo pain. Koro mano nyalo timre. To koyud thieth malong'o to duoke piny kata nyalo golo experiences go. Ko wawinjo gima mama ni wacho ni nitie jomoneno ka wigi ler to gitiyo atiya tijegi to jok ma be ineno ka chandre nyalo bedo gi paralysis kamae.
Yiena mondo mi kawe simbo Otieno ka Otieno pok olal na kata waduogire ka. Halo Otieno, penj laktar. Penjo ni ya. Tuo mar ndulme. Onyalo paralyze na. Hapa ni wadog chien kaito wadhi ir mar Otieno konyalo miyo ng'ato ng'ol kata nyalo kelo ne ng'ato paralysis. Koro awacho ni thoth jok ma wathiedho man gi ndulme wigi ler, gitia tijegi, gidhi e skul, onge gima moken kare kendo. Stima no kende ma seche moko chachre. Tiende ni ka osewacho kamano onego bed ni wang'eyo ni kin gi tuo mar ndulme ok ni wiyi rach. Ena stima medrega achiel kachiel to be inyalo duoke piny, to be inyalo dhi gi ngimani maber kaka ng'at moro amora. Mabe komi thieth iyudo ni jok ma ochamo thieth maber kose non moyud ni gin gi ndulme machal nade to be ok chandgi kendo. Tekni gichamo yath. To kaka ochakre samoro be onyalo rumo samoro. Koro mano timre. To ber wacho kamano ni jok moko wacho ga ni nothiedha morumo. En ni ochako nitie thothne chako higa keten kata onyalo yudi e nus midlife to be onyalo rumo. Ng'a owacho mogik no penjo nang'o? Ne en wach mar konyalo miyo ng'ato bedo paralyzed kata kamano yiena mondo mi akawie simbo Okoth aito wadhi nyime. Okoth, halo, penje laktar. Apenjo ga ni ng'ato nyalo kwanyo tuono e ngaro. Ng'ato nyalo gamo tuono ir ng'ato, daktari? Ok inyal gamo tuono kuom ng'ato, ok en infectious. Tiende ni ok onego wane ni jok man gi ndulme gin jok ma onego wabed maborgo, gin amina kaka an gi in. To ne owacho ni in ng'ato nyalo tuomo wiyi miyud mbala e wiyi michak rieruok. Tiende ni ok ibedo infected donge. Tiende ni onyalo yudo ng'at moro amora. To ng'ane wacho ni nitie joma bedo paralyzed to din gi ndulme. Ne wacho ni nitie gima nyalo timre ni mokel mbala e obongoni. Mbala mani obongoni nyalo mi paralysis. Aito be onyalo mi ndulume. Koro gik moko ariyogo nyalo timre kuomi. Kaka ne wacho gi jo cerebral palsy. Ne giyudo chandruok sama ni nyuologi. To koro ineno ni gin paralyzed kata ok gidong kako nego gidong. To ewi mano be giyudo stima moken kare. Koro obongoni en achiel mani gi tije mang'eny ma be seche moko ko weche ok dhi maber iyudo ndulme gi shida moko mopogre opogre. Daktari, in kaka laktar ma bende neno jotuo mang'eny, samoro iwinjoga weche mopogore opogore, weche maliekore kotende kod tuo mar ndulme. Kuom ranyisi kaka Okoth openjo ni bende inyalo yude kuom ng'ato, weche mage ma ithoroga winjo madiher lero ne kwara Mugia Jwang ni oyo ma to osebedo ka wachore nikech tuo mar ndulme to ok en kamano? Mawinjo mang'eny en mar anyuola. Ni anyuola lawa kata dwa maya gimoro. Kata moko miwacho ni iwacho ni jogi notimo sacrifice. Ma koro nyathi omigi nyathi manigi tuo kata manigi ndulume. To kuom adero onge gima chal kamano. Dak en dak, gik moko timre ne dhano ka dhano. Ma kaka ne wawacho cha ni ng'ato ka ng'ato nigi makosa e dende. En ni seche moko makosa ni nyalo mako kar stima mar obwongo. Ok tiende ni koro ok en ng'ato kata giketho kumoro kata gidhi ka yath. Otimre atima. Kaka nyalo timore ne ng'ata. Antiere kod penjo machielo ka daktari. Openjo kacha ni mach bende nyalo trigger, mach gi pi bende nyalo trigger. To kapok waduoko mano, anyalo kawo sim Nancy? Nancy, penj laktar. Alo, ma Nancy. Apenjo ni an gi nyathi matuo. Alo. Wawinji Nancy, penj laktar. An gi jatuo. To jatuo nadi sama odwa podho. Alo, sama odwa podho to ger.
samodwa podho kigir. To samoger kitere e thieth to kopime tiyude gi malaria. Kitere osiptal to kopime tiyude gi malaria. Koro gino sethaga nikech kodhi e thieth health center ipime tiyudo ka nyaka yude gi ka en gi malaria. Kasto jomoko bende noketo belief moko ni onego bed ni tere luong mogik. Kitere luong mogik to gino dhi. Tuono dhi. Koro en nyathi ma kidwa kete yath to omi problem azino no onego tere e kanisa. Mane shida ma. Wantiere kod daktari e studio Nancy, daktari dhi duoki. Koro kwa chako gi ng'ane penjo ko pi kata mach nyalo trigger. Kata wik mokadho ni nan gi nyako mane otedo. Otedo to oyude. Lakini ok noyude ni wach mach. Noyude ni chieng'no ne gitedo chapat. To chapat tije ng'eny. Koro chako tiyo chakre sa 10 nyaka sa 3 kolungre alunga otedo chapat. Koro olono ema nokelo rieruok. Koro ok anyal wacho ni mach ema okele, lakini wadwaga ni joma nigi ndulume ma pod yudo rieruok obed mabor gi mach. Niwach koyudogi kogin e mach to koro ginyalo gore piny e mach ma koro chandogi moloyo kaka ndulume kende ema do chando. To koen wawachoga ni nyaka ibed ng'a bedo free of rieruok for at least 2 years eka itim tije mek jikon mabut mach ma kobe beri nyalo bedo mabor kodo. To nitie chike ma onego elo kaka mar riembo kata operating heavy machinery ma dwarre ni ko ionge control mar ndulumeni onego be ibed mabor gi gigo. Ji be temoga wacho ni swimming be onego bed a problem, lakini waneno ni swimming ok en gima rach. Niwach ng'eny ji be ohero swimming, to ko nitie chike maber e swimming pool to be ok chand ji. Koro anyalo wacho in simple terms ni mach gi pi by themselves ok gin triggers. Lakini nitie gik minyalo timo kol but mach kata but pi manyalo kelo chandruok. Koro mama mo wacho mogik ni ma wacho nwa stoch nyathini dong no wacho ni inyalo rieruok dichiel ni wachin gi malaria dong kata ni wachin gi stroke. To motimre dichiel no ken ndulume, lakini manuore gik ma wacho go ko nitie kata onge te mwaluongo ni ndulume. To be waneno gani ni wach dakteche mang'eny ok olony kuom thiedho ndulume. Gin samora mora ma gineno ko ng'ato rieruok to gin gineno ni en malaria kata typhoid. Donge mane diagnosis mimiyo jok mang'eny e hospitende mantie e mier. Koro mane shida. Daktari, aneno ka thuolo omaya wang'a kata odoko ni thuolo omaya wang'a penjo to ng'eny mokalo. Moro daher mondo mi akwa ni ka iyienwa tinyiswa ni wanyalo yudi kanye, nyalo miyo namba mar simu mondo mi ng'at mantiere kod penjo nyakwara Mugia wang'a inyalo gochone laktar mondo mi penji nikech wadu mondo mwang'e mathoth kotene kod tuo mar ndulme. Koro ofiswa headquarter wa nitie 5th Ngong Avenue, 6th floor Nairobi ka. To inyalo yudo e namba mar 0729 161 318. Inyalo nuoyo 0729 161 318. Wan iluongo ni Ubuntu Neurology, lakini wan gi tudruok gi health centers mopogore opogore mwaluongo ni Ubuntu Afya ma inyalo yudo Homa Bay gi Siaya gi Kilifi gi Kwale. To nitie mopogre, nitie Aram, nitie Rakwaro gi ng'eny. Kidhi kanyo mipenjo mondo tudi to wanyalo neno kaka wanyalo konyi.
Nyakora muga jwang mano Dr. Sam Gweri winjo kako lero tuo mar ndulme. Omi nyaka namba mar simu go simu mondo mi imed yudo konyruok nikech gima yudo ka ani kaponono ni madho yath maber ka jatuo chamo yath maber to nitiere kaka stima no nyalo bedo controlled kendo ngima ni biro dhi nyime e yo maber. Daktari erokamano mathoth. Ne jogo mochung' ne chenro ni Duol Taya kachiel kod ler mar studio wawacho ni erokamano mathoth ne director na Bob Wafula kachiel kod producer na Perpetua erokamano mang'eny ne injahera mar chenro ni ka wawacho ni ngima en mwandu. Kik wiwil ni chenro ni nyalo yudo kachiel kod chenro mamoko e view sasa. Iluonga ni Ruth Otieno, orituru masani. Donje piny manigi nyadhi kama gimoro amora